Kawasuri nyakura mogie ni familia mar japuonjre ma jahigni 13 mane obambe ma ochunegi e yo moro magalagala e gwenge mag Waondo e kar chung'ur bura ma Suba North dwe achiel mokalo ywago ratiro bang' ka doho ma Mbita ne oweyo thuolo achije ariyo mane obila omako kaluwore gi onge mar neno moromo ma inyalo donji godo ka itudogi kod tim kamano. Ali Abich ni kod ler mar wachni. Dwe achiel mokalo japuonjre ma jahigni 13 Meritriza mane en ja grade 7 e skund primar ma Kamsama ne obambi mochunegi kod nek makoch gi achije moko odiochieng' kane odok dalagi ma bang'e to noduogo jwang'o ringre gi ngapaya. Bang' nek mar japuonjre no, obila mag Okwach Kich ne ochako timo nonro margi mane okelo meko mag achije ariyo ka familia mare osebedo ka rito ka gitero lembgi no mondo giyud ratichgi ka gichak chano chenro mar iko nyathigi no. Kata kamano doho ma Mbita kor juma ne oduogo thuolo achije ariyo go eko werani ne onge neno moromo manyalo miyo burano dhi nyime. Familia mar nyathino kotele kod wuongi Silas Okelo ywak ni chal ka gima nitie tuk paka gi oyieyo e kes mar nyathigi no. Koro gima nyobuoga kodhi e kot kosemak achije ariyo mosebudho e kot kanyo nyaka nyathina ne tho ene muchari ma post motamo tim diriyo. Koro ka kot biro jomo ai kot an nyo pesa tama jowadwa jaode manyodhi nyo ng'ato kowe gapiko jaoda nyogore pinye kot ko winjo ni jonek kori golo ler kapamba nyo mako dhoga puda onge gi kwe nyathina ni nyocha tara oda ka. Min japuonjre no Christina Tieno openjo gimomiyo obila mag Okwach Kich mane ogol mane log tich mar obila mag Okwach Kich bure Nairobi ne nyalo bukore mako jomoko nono ma ok achije ni gitero e nyim doho. Kani itimo ne nyathi Chabero mar ariyo nowacho ni nokawo suspects 3 gine samples 3. Koro samples 3 gi duoko noseduogo duoko achiel, ariyo ne pok oduogo. Koro duoko achiel manoduogo ni noyudo ka jogi nokorepo nyathini. Koro nogolgi nikech nok gitimo raping. Joma notimo ne nyathini raping gi kia nogol jogi ni giler. To kang'eyo ni nyathini no repe no ngima koso repe to negi. Mano gima no mako dhoga. Naparo ni sirikal dhi miya ratich nyathi. To naduoga yudo ka jok mane sirikal ooro miluongo ni DCI kare gin mana jodonga ich. E dwe mangima gi nus jogi nyalo timo nonro maduog wach ni joma no maki gi gin joma ler. Familia no koro dak gi luoro ka giwacho ni familia mag achije manowe thuolo sani koro nyiedho negi kendo gone gi siboi ka giywak ne sirikal mondo yie okonygi giyud ratiro mar nyathigi no. Nitiere anyuola achiel kuom jok ma ne niye no oyanya kendo nogoya mba kendo no othiano na adieri ka in gi lit giri okethi to ng'ama no yudo no ketho giri yanyi kendo goimba na bedo gi buok to buok mana yudo ni kare pinyni ka in gi lweti nono tinyalo nyoni kata ka udheri e pap kama eki ma ng'ato odhi ouso. Onge kodgi gi wach nikech wan ok wanyal timo tich kot. Penjo wa maduong' en ni kogolgi oko magi duoge gweng' ka to no luongi ni suspects dak ginyiswa ng'ama gimako magiweye. Sirikal dako siemuna ni wagolo joka to wamako ng'ane gi ng'ane nikech magi jonek. Aparo ni justice pok oyudore. Jalup komishona ma Mbita Peter Mutiso to wacho ni achijego ne owe thuolo nikech doho ne oyudo ka onge neno moromo mane nyalo miyo iyalogi kane okoni kes no pok olor kendo obila ni kod maling'ling' ma giluwo mar mako achije te kane osingo ni familia no nyaka yud ratiro margi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Koro mogien geno ni ratiro biro yudore ne familia no kendo ratiro biro yudore